Nyakoro mugima en bakromo iwacha tielo marario mar twak marwa wadhi bedo ka kod engineer Kennedy Owino ma en jatelo mochung'ne weche mag dongruok mag mwandu mag KPLC kata kambi mar tudruok mar sitima pacho ka KPLC. Arani mondo miyo winja ni gima jatend piny William Ruto wacho sani ochako limbe mare e ng'iyo chal mar Nairobi River kata aora ma Nairobi ma bende osekete maina ahinya. Na umoja ya Wakenya na wale ambao wanaendelesha matusi na makelele, tofauti yetu na wao ni kama usiku na mchana bwana. Ama mnasemaje Nairobi? Tuendelee na kazi, tuungane, mnasema tushirikiane. Wangapi hapa ni watu wa broad based? Wangapi ni watu wa broad based? Mnasema broad based tuunganishe Kenya, tuunganishe Kenya, tufukuze ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuondoe ubaguzi, Kenya iungane iwe moja. Hebu nione wala wanasema tuungane jamani, tuungane kabisa. Bas, kwa sababu ya masaa na bado niko na kazi nyingi, wacha nimuite gavana wetu Johnson Sakaja atusalimie. Nikisema watu wangu wanakisema mkoaje? Mko viti? Wapi mbokse ya rais kule nyuma? Pandei mbokse ya rais. Sasa, najua tunawapenda sana. Mimi nawapenda sana. Nashukuru kwa vile mmeshikilia rais wetu na vile mmenishikilia. Si ni kweli? Nataka kuuliza, kwa sababu umeona tumekuja na tumeamua kushirikiana. Tushirikiane na rais ama tuachane? Wangapi wamesema kaunti na serikali kuu ishirikiane? Tufanye kazi pamoja. Tuongeze mabarabara, masoko na Nairobi ipate chapa zaidi kuwafanyia nyinyi kazi. Sio ndo tunataka? Ama ni aje? We have come together between the national government and the county government in the interest of the people of Nairobi. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tuendelee ama tusiendelee? Nyakoro mugima no jatend piny William Ruto kachiel kod gavana mar kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja kagitimo limbe e alwora mar Nairobi River mar no chal mare kachiel kod ng'iyo kenge ma imedo keti ma timore mana ndalo achiel kende bang' piny owacho mar kaunti ma Nairobi kod sirikal mamalo bedo gi winjruok mar tiyo kanyakla eneno ni Nairobi ojiw nyadhi mare. Gi thuolo ni nyakora mugi wadonjo twak machiel kachiel. Wach mar sitima en wach mamulo ngima oganda yo machiel kachiel mana kaka weche mag wuoth gi tudruok mane wabedo godo kae twak mokwongo. Sitima ngima dhano yiengore. Weche mag dongruok mar piny nyakwara mugi ok nyal bet ka sitima obedo gi ng'ikruok kata obedo ni piny maonge sitima. Kendo king'iyo ahinya kinde ka kinde pinje duto keto kinge mag neno ni weche mag teko obedo makare ne japiny. Nikech king'iyo weche mag dongruok mag kembe oyiengore ma. Ohelni matindo kata jua kale oyiengore ma. Arita mar piny oyiengore weche mag ler. Emomiyo kata mana Nyasaye owuon owacho ni ler mondo bedie. Nong'eyo ni ler no kobetie to gik moko nyalo dhi makare. Ondiegi ok nyal kayo iu joka dhano to kendo joka dhano bende nyalo neno maber kendo timo tijegi makelo lokruok gi dongruok mar piny. Omiyo odiochieng' ma kawuono amor ahinya mar bedo kod Midusa engineer Kennedy Owino ma en jatelo ma ochung'ne manager mochung'ne weche mag dongruok mwandu mag kambi teko sitima e pacho ka. Wakunga rwak engineer machiegni ahinya twak ma kawuono ma iluongo ni mbakoro miwacha. Jopiny ang' ne bed gi thuolo mar wacha. To gi wacha nikech nitie gin gi moro marach eigi. To mondo kony u kaka bad migawo mar sirikal kaka kambi ma ochung'ne keyo teko sitima piny Kenya mangima mondo bed gi ng'eyo ni magi gima jopiny samoro nyalo bet ni dwaro nikech king'i adieri gine clients gine ma dho ngere lendo ni gine clients gine jok ma ka gionge to kata mana kambi bende nyalo lor dhode. Aya wechiegni mos ni kora muga jwang' ka wachako twak kisefulori wabiro winjo gima jo Kisumo wacho ka donjo twak achiel kachiel. Erokamano wadwa George. Iluonga ni Kennedy Omolo. An wuod Owino Jaka Magambo. Dhodwa iluongo ni Kagoro.
kama gambo put school moro ni Nyamuga. Koro en morna mar biro kawuono mondo wago mbaka. Adier kaka iseko wacho, stima en achiel kuom mise mag dongruok. Gin achiel kuom mise ma jiwo dongruok mar piny kata dongruok mar oganda. Kendo mano en gima wan kaka Kenya Power wakawe kaka luong mondo wachop dwach Nyasaye mar jiwo dongruok mar piny kendo mar keto ler e piny mar Kenya. Okenge nitie ma piny oseko goyo, to nitie kuonde bende ma pok wagoyo okang'. To wantie gi jip mar dhi nyime mondo wane ni gwengewa oyudo taya, ler, kaachiel kod mise ma jowa nyalo tiyo godo mondo oyud dongruok. Adier stima en mwandu. En mwandu ka wang'iye to wakoni stima ka odonjo kamoro. To en gino ma very personal. Nikech ok ochal gi barabara. Barabara en marwa wate. To stima seche ma en e odi kanyo endo ma ng'ato diyo switch e korot kochopo odhiambo, to jabathi to ok di switch. Ok dang' jabathi wach ni ma en sitimbwa. Stima is very personal. Mano emomiyo watemo matek, kendo sirikal nigi ratiro mar neno ni by 2030 kaber to pinyo mar Kenya obed ni osego atua kendo osego kang' mar gima dho ngere luongo ni universal access, mangiso ni gwenge te me piny mar Kenya by higa 2030 owinjo bed ni koro oseko yudo teko mar stima manyalo konyo dongruok mag gwengewa kendo miyo pinywa dhi nyime maber. Koro mani madawachi ka wachako twak jadong jogo. Alright. Erokamano ahinya engineer. Adwani mondo awinja ni pajo Kisumu wachano e wach mar sitima. Erokamano ahinya e boma ma Kisumu kawuono watwak gi oganda ka wakawo pachgi mopogore opogore kotenore gi twak ma kawuono. We wadhi achiel kachiel nyaka irgi mondo wawich kaka giloso. Area mar Kapuothe wan gi shida mar stima. Onego bed ni jo Kenya Power timo maintenance to moloyo kaluwore gi wach koth masani ng'eny. Stima lal, yiende moko bende moti ok gidwa biro mondo ging'adi machiegni gi weyni, ji opidho to ginena to bok giwuoye. Mar ariyo, bech sitima bende ni malo. Onego duoknwa chudo mar stima bende piny matin. Ne gibire Nyalenda wa kaendi ma ginyisowa ni wa apply mita joma ne onge mita. To moloyo mitni manokwal, gitamore gi replace nwa. Kendo ne ginyisowa ni gikelonwa nono. Mane gibiro ma giregister ji ni mondo ji ondik nying gi kipande gi mita wa apply gikelonwa mita. Pok gikelo nyaka kawuono. Koro kwa wang'eyo ni paro mane ma gin go kodwa. Ok anya complain mokwongo nikech Kenya Power services giber to wa depend kuom stima nikech most of the things kata biashara watimo gi stima. En mana ni sometimes bills ema bedo challenge nikech iyudo komede kata either complain tiere ni ati either odhi piyo kata orumo piyo, mata time bende unashangazwa ni to ere kaka jo Kenya Power manage stima ma sani. Ok ber kimede to onego bed ni at least obedo moderate nikech ji mang'eny depend kuom Kenya Power. Koro onego bed a standard ma jo Kenya nyalo afford nikech nyaka e rural areas ji mang'eny kata jok maloso chips yudo ka most people tiyo gi stima. Koro jo Kenya Power onego bed fair mondo mi at least wayud services gi e yo maber. Kwa madiera wach stima ni to chendo kabisa nikech samoro nyalo chulo token to kisechulo token
for ka budho matin to stima nyalo kata lal. To the moment mar stima lal no, ka maybe watch ni koro ni kendi to ni onge kata gi account gi ginene go bedo matek samoro. At least warudishe mita. Tokens zinachosha, alafu saa ingine tokens like kama imezima, so inabidi niende kwa jirani ni connect ndio nilipie. Yeah, at least warudishe ile mita. Ama maybe watengeneze improve tokens zikizima unaweza lipia kwa nyumba yako still. Sio kwenda kwa mshana kwa jirani usiku saa 6 unataka kulipia tokens. Jopiny nitie kuonde moko minya yudo kata ka ng'ato chungo ginene kaka nyalo chungo token koro dong kok kwan bato endelea gi tiyo gi stima nikech magi endi to technology molos sani endi koro nitie yore magi nyalo bedo manipulated go but stima biro ringo to token chung mana kacha cha endi kok kwan. Nitie joma biro ni gin tiyo Kenya Power to gitimo illegal connection at some point result to accident. Inwang ka ng'ato stima goyo ki follow up ni what could be the result and inyisi ni there was a legal connection with some fraud. Sasma complain nigin the agents mag the Kenya Power. Kenya Power stima in very expensive ko lure gi chon kaka nwachule chon ing'eni kata ka ni chulo siling 50 token ma siling 50 na na bit no ne gimoro 5 units to tinde mondo kata mondo yud kata 5 units nyaka ichul 100 and above. Koro aneno no can fair nikech sani stima is inexpensive gikete malo ahinya. Then services delivery bende okane ka ber ahinya nikech iyudo ka samoro ntiere side moro mosebedo ka onge stima to iyudo ka Kenya Power sana ok gi respond ahinya. Kaka idwa konyo jo Kisumu kiketi street power no obet malielo pile nikech mano ma wategemea kaka security marwa marito wa Kisumu ka. Mar ariyo Nyalenda kocha ere ma Nyalenda bi mwalo wa mawadak kocha kochopo saa 1 to kisimo stima no to stima no ma nyithindo somogo kaka idwa timo tuition to ko chopo sama onego nyithindo time tuition to iyudo ka stima no osimo nyaka saa 6 saa 7 kata nyaka okinyi. Koro gino orundowa kata nyithindo chiewo kidwa dhi school tiyudo ka stima onge. Koro wachandore sana, quality mar stima en piny. Mago e moko kuom pach oganda e boma ma Kisumo ka giloso kotenore e twak ma kawuono. Koa e boma ma Kisumu, an Caroline Atieno. Iluonga ni Johannes Orawa, an jagoro mar the entire Jua Kali. Wach sitima osebedonwa shida matin kenda ahinya. En gima samoro warito ka duoki Yesu, seche moduogo gi seche mobire ok ing'eyo. Koro seche ng'enyne kaka last week wasebedo ka waonge stima en gima biro off and on. By last Friday, Sunday, Monday stima ne onge. Iyudo ka koro wan joma stima ji tiyo godo ka e yore mag weng'o, iwang'o kode gache, iloso kode drishni, dhoudi, whatever. Nitiere nyaka nitiere ka. Ji nitiere ka ga joma uso soda. So sama stima lal, business man ka ochunga maonge gimitimo. Again, samoro en default samoro mag weyni mag stima ge. The hotline ma Power miyowa e region ka region onge. Gin joma katigone gi sime ni mondo mi obi gibiro no is the language. You can wait for them maybe kata week achiel kata ndalo 4 kapok gibire kenyal neno jomoko. Koro ok wang'eyo ni ng'ikruok yage kanya. Again, de wahero ka nitiere wey moro ma ginyalo landonwa go ni oyo kawuono samoro ka stima onge kata gilose kata lala. So that joma bedo gi business nitie gik moko ma koro ginyal kete fridge kata bedo ni gichiko customer no ningo be ni giloso ni gik moko. Customer en ng'ama kichiko ni giro ningo rum chieng' ma kama to kijno korumo. Ing'eyo ni en dhawo gi chandruok. Koro gik ma kama gibe kethonwa kwe. Depend godo kake joma tero nyithinde school whatever kake ji odak. Koro ko onge to wayudo ka tijwa obedo interfered with totally. Wase report emo mingiswa ni wan line wan is busy ma ken transformer gi wachi transformer man kanyo no winjo liet ma koro obedo switched off. Koro gingiswa kamano ni mano bedo switched off mondo yuede seche moko. To ma wangisoge niya kata ko yueyo to en tabu marwa koso wan ginengo be ni giloso gima ka en otin to wang'eny.
onego bed ni gilokonwa transformer no obed maduong' makawo namba ma ji matiyo ka nikech ka wawang'e gik moko madongo dongo kaka geche madongo dongo gi chumbe madongo dongo kaka drisni dhoudi koro mago gima giduoko wan kamano to bado wakwa joka power kata jatel man kanyo mondo ka transformer ni marach mantie kanyo to gilok transformer maduong' nikech watiyo nikech every token mwatiyogo wachulo. An kaka Onyango Mirusa ma e dhoda kuma tiye wasebedo gi pek mar sitima nikech wakia gima timore. Sitima nochako lal sasa chakre Sunday nyaka ka nyoro nyobiro kia mana saa achiel otieno iyudo kochandwa makata kaka an ng'ama ja fabrication iyudo kata ka nawang'o gari moro ka to kaka koro gari chani kachacha iyudo ka mach olal ne wuon go kabiro neno manine migini bise upenji ka ni bise dhi Kapawa ni Kapawa se report koro wase report mo koro mabiro mana modeko koro miyo wapek e tijwa mar welding miyo wapek kabisa kata jo saloon moko biyudo ka bende ywak mara ng'ato dwa pako kata beti ne moro dhi oloso go dala ne kaka sani puothe timore mach onge koro wakwaya gi muolo ni ka giyie to ging'inwa kuma makosa nitiere mondo mach oduoge wang'e nikech nyocha gikonwa ni koro gitude moko bilal. Nakwaramogi iwacha an ka kod jalo ma ochung' ne mwandu mag Kenya Power kendo gik miwacho go Nyakwaramogi nitiere e apisi mare. Gimomiyo wabedo gi chenro ni en mondo wakel tudruok makare gi ng'eyo manyalo miyo dongruok betie ma ok oket seyo kuom ng'ato ahinya to bende japiny ng'eyo ni to ting' mar japiny en mane e chopo dwaro mar dongruok. Injinia, iwinjo kaka jopiny oloso kendo magin gik mamulo yore mag dongruok mani wacho kachiel giywago weche mopogore oganda mawuok Homa Bay oganda mawuok Kisumu emwachako godo jomigori biro mabende kanye kaunti miwuokie josia bende biro wuoyo kotenre kod magi mondo wang'e generally e gwenge makaluo chandruok nyalo bet ni gin chandruok machal koso gipogore inyalo kamana moko kuom weche kuom ranyisi lal mar sitima kiwinjo ka ja Homa Bay wacho ni sitima lal to bende machal gi gima wach Kisumu ka puothe ni sitima lal kowacho wach mar transformer ja Homa Bay wacho ni transformer moko nitiere ming'isogi ni koro sani twadhi lore mondo yue matin odwa tiyo ahinya ong'eny to transformer ne chal ni tekruok ne tin kabino wacho ni meters machon winjo bed ni duoko ni token ni ng'ato nyalo duongo dhod sauti eno dhod jirani ka koro ionge gi stima to koro nyaki kiserwake odwaro kama sitima nitiere koro nyaki dhi chiwo jirani mondo kiki magi gin gik ma iluongo ni feedback mabeyo ma nyalo konyo chopo dongruok mar piny. Ang'o minyalo wacho e dwaro mar jopiny gi? Erokamano wadwa George. Achiko ita mos kendo awinjo kaka joka nyanam wuoyo. Yes. Gin weche man gi teko nikech gik ma jo wacho gin gigo ma affect ngimagi kendo dongruok mar pinywa. Kadi yie na mondo akwonga chiwie yes gigo ma watimo kasto abie weche ma jowa oseko wacho gin thuolo mar timo mano kero kamano jaduong' yie na mondo achagi Homa Bay e dala mar Homa Bay wasebedo gi chandruok mar stima actually Homa Bay gi Migori e kinde moseko kalo jowa nyalo bedo joneno kuom wach niendi ni miere mang'eny e gwengewa mang'eny kano chopo dhiambo kar saa achiel kae okolal inegi okay waluongo gi dho ngere ni load management okay ma osebedo ka timore kuom kinde malach ma kata mana December kanyicha koro wane Christmas anyalo paro kana ndala chieng' Christmas godhiambo kanyo olal nyaka dala di olal nikech olal wanegi okay to ma ne timore nikech yes ne wantie gi challenge achiel ni stima kodhiambo makoro oganda mang'eny osekodok e udi makoro luongo ni peak consumption period to laini bedo ni koro ok nyalo romo gi dwaro
mag jopiny. So nwatimo load management to kaluwore gi migawo mosebedo kadhi nyime, nitie line mane badwa mar Ketraco ne gero koa Sondu kadhi Ndhiwa, nikech stima mancha ikuoro thurwa bomako counties mag Migori, Homa Bay. Stima a Lesos, to koa Lesos to dhi nyaka Mamboleo Kisumu, to line ni gole kanyo kendo kele Muhoroni, to koa Muhoroni to dok Chemosit Kericho, koa kanyo Gati Kisii, koka odhi Awendo, koko dhi Ndhiwa. King'iyo wuodhno endo, wuoth marabora, to seche ma sitima ringo e waya, nitie gima luongo ni losses, mae to en gima teka ni sitima ringo e waya, nitie liet moro mibiro winjo kanyo. Gini king'iyo tinde alogi to ka bulb moro nitie manitiyogo chon mane kani mwinjo ko liet mang'eny. Liet no en ing'eni ichule to kokonyi. Koro losses gi ne miyo kugiko odhiambo to laini ok nyal ting'o mach moromo. Mae mano miyo sirikal koro oneno ni mondo wager laini ma a Sondu mondo koro wagol mach odino ka water Ndhiwa. En gima osebudho, oseger kuom ndalo malach, to en gima ber ni dwe mar achiel kancha dhi rumo ka. Kendo dwe mar ariyo kan wachako kar kaendi. To ne koro timang'owa line nobedo commission. Masani apane jo thurwa nyalo timo neno ni lal mancho lalo odhiambo cha to koro sani onge. Koro gima sani koro wadil godo ma bende adhi mimi kaka watemo atwa mwakao. Yes. En ka koro wanyalo stabilize supply ma koro dhi e bombe wa, taonde wa, chalo Homa Bay, machalo Mbita, machalo Ndhiwa, machalo Sori, machalo kidogo Migori, Rongo, kar kaendi Awendo, gwenge goeko. Nitie migepe mwaseko keto mondo mi o stabilize waluongo ni backbone, power supply system, mondo mi koro wabed gi laini ma Ndhiwa kadhi Homa Bay ma en laini ma onge transformer machielo kendo ma itude odhi nyaka Homa Bay substation, magolo machielo kendo Ndhiwa ka watero Ugis laini ma dedicated mapane jowa ma e gwenge weko nyalo bedo noseneno gima timore ka waseketo poles kendo tich dhi nyime ka wuoyo seche makamagi. Wagolo machielo kendo bende e gwengwa ma Awendo kwa tero Migori. Nitie mwagolo bende Masaba Kiancha ka waduogo Namba Kodero, to achako waduogo kendo Nyatike, mondo mi watem bedo ni koro stations wa magol lainde matindo katero kore gwenge wagieki nigi power supply ma stable. Right. Ka kora duogi weche mane okay kapok iduogi weche gi. Kanyo iwe kuna Gogo Falls. Yes. Embe ne kwano. Gogo Falls nitie upgrade madhi nyime sani endi. The upgrading capacity mar Gogo to about 8 megawatts. Manti laini masani wagero kwa Gogo at about 60 million. Wakile nyaka Awendo. Line makoro dhiba quit supply ma Gogo kakila Awendo. Mabe koro dhi miwa stability nikech ngeni koro yudo ka Awendo ka line ma Gogo to kwa dhi Ndhiwa kocha bende wagolo machangowa odino kwa kelo Ndhiwa. Koro madhi kelo stability mar the backbone supply magwenge wagieki. Okay. Achaka lero ni wagolo kendo ingeni seche ma la ine awachnya koro town mar Homa Bay. Town mar Homa Bay line sani ma supply Homa Bay town ninti line mane Kisii chon. In fact chon no Chemosit to kano ger station moro Kigati to koro nwagole Kigati mano kia Kiumbu kar kaendi. Makoro ne akanyo to supply Homa Bay nyaka Migori, to bang'e ne wagero station maduong' Awendo.
Achino chako gero moro kendo ang'owa kendo wagero moro Ndhiwa. Koro ne wa shorten line ni to ne wagol line from this new substation chwao nido ka seche moko stima wa no lal yo Kagan kech line ni bade moro dhi Kagan. Kane yien moro wadogore piny Kagan, the main line ma supply Homa Bay town is affected. Seche moko ne nitie gimoro motimore kata mana e choyo yo Rangwe or kichiko koro Mbita. Line no pod dhi Mbita. Yudo ka pod affect ang'o Homa Bay. Mane gina ng'isi ni koro wagero laini ma Ndhiwa. Waluongo ni laini ma dedicated. Ma Ndhiwa Ongeng kacha. Owuok Ongeng obiro rodi kar kaendi to mako yo kochiko Homa Bay. Okay. Mondo koro abed laini maler ma en dedicated to Homa Bay town. Homa Bay town is our center of development. Na ka jowado osewacho kar kaendi. Jojua kale unjo ka Edungo Rao wuoyo kacha. Ka giwacho gik ma affect gi. Koro mane gima sani wato mondo Homa Bay town obed gi a very stable backbone supply. Okay. Ma weche matimore oko mar Homa Bay town kik affect dongruok ma town ka nikech town ka ene kama jowa yute. Okay. Kamano jaduong'. Koro wadonje magi. One, lal mar sitima apane duoko kaluwore kod chenro moketi. Ma samoro ma iwacho ni ilore no, koro ok dhi lore nikech koro en gi nyalo mar ting'o dwaro mar jopiny matiyo kode. Mar ariyo, wach mar response sign. Kogo simo. Ni line busy, ok yudre. Ma ikonyo nang', ere kaka konyo japiny. Mar ariyo en illegal connections, kata connectivity. Joma wacho ni gin jo Kenya Power to gin jo Kenya Power. Ere kaka tudri mar konyo joma chalo kod magi. Joma vandalize kata joma kwalo mwandu mag KPLC. Gin konyo gi nade. Joma dwani mondo mita machon ka odwoki. Ma inyalo nikech piny dongore, teknolojia biro manyien, but jopiny non kama konyo gi nyalo wuok ka odwok mita machon. Gi magi wariw gi ane kaka idwoko gi nikech wan gi joma wuok Migori, Siaya pok owuoyo, Mombasa pok owuoyo bende. Wachagi wach mar mita machon ni. Yes. Iwacho maber ni piny dongore. Dongruok mar piny iyudo ka gik machon bende timore chon. Iyudo ka koro dongruok omiyo koro moko bedo gi lokruok. Mita mar token ni o mita maber. Nikech okonyi mondo mi i-control consumption mari. Machon chabe ber. Nikech no mi gowi ichulo wa bang'e. To koro ma to mi ma ini ichulo kokitiyo godo. Koro nyalo ngeni odaka adwani mondo ang'owa mondo mi control my consumption. Kanyo berie. Wach ma winjo ka jo wacho ni seche ma token orumo. To yudo ka seche moko nyaka koro idhi ka jirani eka koro iket that walunge ni customer interface unit, CIU. Mondo ikete koro ka jirani mondo eka iduog stima. Nitie atua mwagoyo sani endi. Obiro mos but already wasechake. Waketo gimoro ni smart meter. Smart meters gi wasechako keto gi e gwenge wa. Nitie gwenge wa sani kuonde moko makata ka wadwani mondo koro waginene wang'ad ni stima. To kwa orji ing'ade mana system. To watime kama man is the first step. Next step en koro token kar ka indi. Wadwa keto koro sani ma the next step ni ka inyiewo token to from your phone you can load that token. That is a plan that we already revamping system mar ICT. Joma nigi smartphone kende koso nyaka joma nigi Max as long as isenyewe dong inyewo token. Yes. Mana kaka inyewo DSTV. Yes. Kisenyewe to you should automatically load to your meter. Pok wa actualize but ang'isi atuwa mwagoyo. Nikech first mondo achieve mano nyaka wa revamp system mar computer ICT system. Okay. Already that process is going on. Magiko ne wadhi chupatwa moro makoro kinyiewo token tok ni nyaka idhi kendo idigi cha mondo ka koro timang'owa olia. Kisenyiewe to automatically iluongo ni over the air loading of tokens. Okay. Mano atua mwagoyo to kuom sani to kapok wachopo kanyo to pod wabunatimo kwa timo niendi ta ang'isi steps ma wagoyo mondo wachope okang' moro makoro wach machando jowani walosi. Mar ariyo wacho wach moro kar kaendi. Awinjo ka Nyalenda owuoyo kuom bech stima ni malo. Pani man bunjo wawachi. Yes. Nengo mar stima en gima regulated.
e migawo mar keyo stima ka nitie migepe mopogore opogore. Wan gi Kenya Power. Wan tijwa en keyo stima mondo nyaka e udi. Kendo wa manage ka customer interface. Then bathe kar kaendi wan tiere gi regulator marwa. Gine jok ma ogai mang'iyo kaka watiyo. Ma gine kende magiketa ng'owa. Gine magiset nengo. Iluongo ni EPRA. Energy and Petroleum Regulatory Authority. EPRA. Koro jo EPRA wan gi mwatimo. Wa make proposal ni ma is our tariff. Koro EPRA ng'iyo. Then gin magi approve. Okay. Koro ang'eyo ni oseko bedo wach mawachore e piny okata na e gwengewa to e Kenya mangima ni nengo mar stima ng'owa ni malo. To mano migawo ma jo EPRA bende temo ng'iyo ni ere yo mwanyatimo ang'owa mwanyatiyo godo mondo waket nengo mar stima yo moro manyalo bedo mayot nikech mana ka nasewacho stima en mise mar dongruok. Koro onya bedo ni en malo to gima duong' en ya chieng' moro kane wane session moro to jatelo moro kelo wach moro ni yawa Kenya waka wayuak ni nengo mar stima ni malo to wan kode to no compare gi South Africa. Koko ni South Africa piny man gi dongruok maduong' gi to kata na stima no gi yuak sani nikech oonge Kuro the cost might be a little bit high, but the government tema tek mondo mi stima obedie. Okay. And king'iyo kendo kata mana king'iyo bill mari ma stima. Bill nigi various components kanyo endo. Components. Kuro e bill mari no mar stima no. Kanyo ma nengo mar nyiewe nitie kanyo. Nitie nengo machulo joket trako mabende kele gi laini maduong' chande. Nitie nengo kanyo machulo jorerek mabende kuore e gwengewa. Nitie migepe mopogore opogore. To giko ne gima duong' ni mondo stima obed e yo moro ma entie kendo nengo EPRA temo mondo be nengo ne obed nengo ma at least nyalo manage. Mwandu kokethore to jogi ok chop mapiyo. Mano be nabire. Yes, magi gik makoro wadani wamul mapiyo engineer mondo kik jopiny wach ni wauto ne gi wach. Gik mamulo ngima gi ahinya ni koro stima olal kata transformer muoch. To onge osiepe moro bende nogo namba ka chieng' moro. Kamoro ni nyab kemo nitiere Suna West constituency. Transformer ne omuoche 2019. To en mani okel moro koro chak yawo gik machalo kamagi. Gin concerns ma miyo japiny wuon samoro feel ni ok giyud chenro makare mag dongruok. Yes. Ang'eyo ni mano wach machando jowa. Response time gi reporting. En adier ni seche ma stima olal to affect a lot of things in michwa. E Kenya Power wantie gi contact center. Yes. Sani watemo mondo mi wa revamp our contact center. Kecha nitie bende jawinjo achiel kuom jokanyana mano wacho ni seche moko igocho to bodho kapok na okawo simbi no endo. Nikech namba bisi. Ka wuoyo kodi sani endi Kenya Power sani ne wa on board contact center staff madhi 200 kendo mondo mi wa revamp our communication lines. Ma kaponi wach moro nitie ka jopiny go simu wan gi jok manyalo respond. Waketo kendo gimoro sani kendo ma jokanyana buo neno mbele kanyo. Jogo ma bende gin koro tich gibedo nang'owa. Kanise report to jowa osedugo report ni ne gitiyo. Nikech wan gi system maka ng'ato report wamiyo reference number. Ka oseti tijno endo jowa klok nang'owa tijno osetim. Wan gi ji sani mwadhi keto ma biro bedo ka gocho ne customer ni gocho ni stima olal. Bose duoke to ensure that this quality maka ng'ato clock no oseduoke to osetime. So we have people that are doing follow up, which has been a missing link. Now that one dhi konyo wa mondo mikoro wa ensure ni ka ng'ato go simu mo assign team
to timno endo cannot mark ni tich osetim kapok otim. Penjo moro ka engineer mana e line no. Okay. Ka oponi transformer okethore sani kata muoch sani en saa 6 gi dakika 23. Nyalo kawo seche di mondo okel machielo kata mondo nikech gima jopiny wago ni kawe bedo mayot kendo apisa ringo ka biro kawe. Koro duoke bedo chandruok. Ka endi kama samoro degier mondo ging'e ni ang'o matimore. Kawe no giduoke. Winjo bed ni imiyo gi thuolo maromo nade ma ka okalo to koro ginyalo chako bedo joma go simo. Ni yawa nyo wacho ne uduoki chieng' makama to kuduogo. Yeah. George, ka transformer fail. Yes. Kenda wacho makang'e ni e gwenge wa mang'eny nitie gwenge man off supply sani endi. Yes. And not just for 1 month, maybe some osegwaro. Transformer ko fail. Ma was reported mo abiro wakawe. The first point en ni either watiere workshop mondo wang'yanto failure ni endi ben gimo nyalo loso. Kwa setere workshop kawase none mi wayudo ni gini gima lose wabro lose kendo waboduoge. Kama ntie gap in that communication on when we'll be bringing it back. To mano is determining a number of things. Seche moko kane okethore spares ma wadwaro nyalo kawo thuolo mondo mi ochopnwa. Mar ariyo en ni seche moko setere workshop to kar en gima ok nyalo losore. Koro nyaka many manyien. Ka ema wasebede gi ng'ikruok. To ng'ikruok wawuok kama jaduong' George. En gima bende sani watemo wacho gi sirikal mondo kaka nyalo konyowa. Ni nyiewo transformer manyien seche moko kawo thuolo malach. Kanjo achako this financial year chakre July. Inyalo paro ka sirikal nocho wacho ni all procurement nyaka tim through e-government, yes, e-procurement system. Yes. And there was onge ng'ani nyalo nyiewo anything. Oko mar kanyo. To ma en gima kanyo biro manyien ma a process has to go through mondo mi ji te oikre mar nyiewo. Ne watemo wuoyo gi sirikal kwa ni kuyie nikech service ma offer en an essential service. Kuyie nikech system ni Kenya Power wan gi e-procurement system. To koro ne dwaro ni mondo all agencies must use that one mar sirikal. Yes. Koro ne wakwayo sirikal nikech ma dhi kawo thuolo and government no kuna diero kawo thuolo. Koro katimore dwe mar 12 sirikal nomiyowa window period nang'owa Kenya Power nikech aneno ka un services magwa very essential. Wayie no mondo timang'owa between December ka nyaka end of February. Ma en dwe ni. Unyalo nyiewo gik madwarore. Koro that delay nyocho affect availability of transformers. But kwa sama we kod niendi ne wase yudo transformers ma already wase dispatch gi manyalo roma dikama. We are bought over 5,000 plus. Okay. Koro wa deliver gi to our various regional headquarters. They'll be together with the counties. Ma in the region ma South Nyanza, oriwo Migori, oriwo Kisii, to oriwo Homa Bay, oriwo Nyamira. The region has already committed by end of February nindi. They already got units. They are embarking on an affirmative approach to replace the transformers. Koro mano seche moko kelo ng'ikruok ma poni openjwa ni to ukele karango seche moko bedo onge sto jaduong'. Koro duoko bedo matek. But we are also engaging with government. Yes. To support such that we can be able to have procurement process moro manyalo ensure ni our essential service provision ok bed affected. All right. Pero kamano nyakora mugi wawuoyo ka kod engineer Kennedy Owino ma en manager mochung'ne weche mag mwandu mag KPLC. Okang'eyo adwa ni mondo awinje pach jopiny moro achiel kapok wadhi yweyo. Koro kwa duogo to biro chako gi mamoko bende modong' mondo wawinja ni to ginto giwacho wawinja ni jo Mombasa to wacho koro ka waduogo bang' yweyo no to wayudo moko mawuok Migori gi Siaya ni mondo wariwgi kanyachiel kasto engineer owinje gima japiny wacho. Wadhi ne Mombasa.
Anu wani tedi chien anajadak ma Mombasa ka. Adira makende ni stima ma Mombasa ka chendo. Ichule okinuang service maber. Kaka nyere for example, stima en on off otimore chakre saa achiel nyaka saa auchiel otieno. Obude ka bich to lal, deka bich to lal. Kendo saa mobiro lal no, owango nyaka gik mwanye e udi. Machalo ka TV, fridge, electronics mane udi gi miwango. Koro wakwa jo Kenya Power. Kendo stima obedo ma standard, obedo maber nikech madi mwachulo. To gino bichule ichiro internet of the minimum face. To kede mapes to selal. To mabe mwatimo mane mwachulo ne. De kwana berne. Nikech en gino biro lal, obiro lal. To ng'e Mombasa kae. Ibu kude mar nyithindo makwelo gi mapangagi olowa. Sama stima onge koridoge. Tima wasimu. Kata na itown ka sama tin stima lal kaka nyoro. Olal odhi oduogo, olal odhi oduogo. Yido mwanya mag jokude dogo mwanya koridoge mago ji. Koro stima ka ticho tamu. Wamanyu kambi machielo wa mipawa. Dogi ticho eo. Kenya Power nothing ticho eo gi. An man manyalo wiso without fear of favor. Pia wandai. Ifel. Kendi felo. Raila mang'eny. Ketwane jok man dwaro devolution mondo stima odonje gwenge to onge. Kidhi gwenge to gwenge mudho kamoro amora. Koro nyiri nono to kar stimbe gi pond gi gin marango e gweng ka. Gin gik mineno statue. Ok wamor kodgi kata matin. Nyinga Samuel Bokelogor. Ka weche mag service mag stima osedhi kodwa marajo Kenya Power. Nikech inyalo chulo token ne chule, to service ma token ne chulo no ok mi. Imi mana matizi tiyo matindo seng'adre, bong'adre apoya mok inyal ng'ene no to ng'adre machal nade. Namba 2, Kenya Power jiri mokadne chan kane andala. Nigi wacho ni ka ng'ato bedo gimoro 60 meters, to ber ka mondo oyud ang'o, oyud stima. Andala na gi 600 meters, andala na en 50 meters from transformer. Ma transformer en kamoro, kama inyalo luongo kata ng'ama ochwe transformer ni chobi ka. Pol mar stima nitiere kaendi. Yocha giywa stima, gichak giduogo giwuodho waya mag stima e pol ma gidhi godo. Koro chaka ywayo kendo machielo, chaka keto machielo. Koro gigona sim ni mondo anyiew nyaka kebo magolo mach, kata kelo nyaka e power house ma jomo nyaka e oda. Kama timo manendo, kana duo Mombasa chaka gona sim ni nokuture maber. Ni mondo chaka gol pesa mondo jo Kenya Power chako losa godo maber. Koro kana anyiso ni ato koro Kenya Power to kete dakika ka dakika agolo pesa to gidhigo. Nakora mogi mage kaka jopiny ma Mombasa loso engineer make makake kanyo wadhi e yweyo ka waduogo to wadonje twak gi jo Mombasa go wandiko moko kuom weche gi piny ka kasto jo Migori bende kopo ni gintie gibro ikore mondo gimbe ni ginyiswa Siaya gene mondo wang'e ni to gwenge makaluo kachiel kod gwenge mamoko bende Mombasa en achiel kuom bombe madongo mapacho ka bende oganda luo nitie kendo gitimo elimu pogore motende kod weche mag teko stima. An ka kod engineer Kennedy Owino mar mondo oduok moko kuom penjogo kachiel kod nyiso chenro magin godo mano ni oganda bedo gi yie gi geno ni gik moko timore makare gi chenro ma oketi. Waidhi ne yweyo. Imagine life yako ni kama siso Side moja iko na trophies na medals. Side ingine imelemewa. Wacha tuongeze vitu important ndio i-balance. Vitu kama family, chuo, job. Siri ni kulan kubalance aspects zote za life. Wekelea responsibly. Mjanja ndio mshindi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Machainga, tuena ngumuti mokai. Tango mumio, uchalo mananga maseneno nga kamoro. Kangeyo ni nga chichma angu nyalo rumo. Refisha ushinde. $50K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Ma en injili ngima. Injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato. Are sa chielo kinyi nyaka sa dek okinyi.
wadhi kelonu chenro mamit ahinya. Jok manok osomo lesson wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade, to challenges ma waromo godo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni Lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo hikre ne kedo. Be iikori ne winjo wach Nyasaye? Ne thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelo nwa injili makelo ngima. Okidwa koso injili ngima kitayou kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath. Jokanyanam, nitie lokruok e chenro magwa. Wami thuolo mar nuoyo chenro miero e juma mangima. Penj laktar, biro ni wuok tich nyaka tich abich, sa 12 odhiambo nyaka sa 1 odhiambo. To inuoyo tich ariyo nyaka tich ang'wen, chakre sa 5 otieno. Mbak ndalo biro ni wuok tich nyaka tich abich, chakre sa 8 nyaka sa 10 ma odhiambo. To inuoye sa 5:45 otieno, wuok tich nyaka tich ang'wen. Winam Cinema biro ni Jumapil sa 2:15 otieno kod sa 4 otieno, to inuoye tich ariyo nyaka tich ang'wen, sa 4 otieno kod ngeso sa 10 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Seneta ma Nairobi Edwin Sifuna onyiso gavana ma Nairobi mondo wit oko winjruok manye gidonje gi piny owacho mamalo odiechieng' manyoro. Ndalo mar tweyo mar Ramadhan kod mano mar Jokristo ochakore ayanga kawuono ka Jokristo obedo gi nyasi mar Sapburu. Tuko na mipango wa kufanya Namalenga Irrigation Project kwa Technology Transfer Center katika upande wa irrigation. Jopith mag rech e kaunti ma Busia nigi mor to kayo tan 4 mokwongo mag rech e kuonde lupo manyien mane ochaki. Juma jadak ma Migori Kasuna West constituency. Adawacho ni connectivity mar stima to ni sawa. En mani othoro lal kabisa kendo miyo jo ohala wa yudo lal mararie. Adwa ko ni stima Migori ko ken stable. Yudo ka gik samoro ka sa 12 kanyo mar odhiambo ten stima ma olal na gimo sadek mar otieno ko duogo kendo tok no ero chako lal kendo matin. Adawacho ni wakwayo waziri Opiyo Wandayi ong'iewa stima ma Migori ka kejo samiyo nyaka jogo bedo at risk. Kedo ka thothno ngene thoth movement bedo ga godhiambo kabisa. Mano kelo insecurity in terms of mar town, kelo no insecurity kuonde ma igoyo ohala. Kendo korka stima kadaga wuoye stima kwa yudo maber Migori County ka Sarasare gweng' ma wuoke stima lal mang'eny tiyudo kaka saboro ko lal mondo bi oduogi bedo sida sana. For example kaka Nyarongi pol mar stima nolwarwa piny nyaka gisani pok olose walak stima miyo gigewa mang'eny kethore kabisa. Wadwa bagay saboro kaka bag fridges, kaka wanyalo yudo soda mang'ich onge, kaka wanyalo chajo simbe wa onge. Koro nwakwayo Ministers for Energy Dr. Opiyo Wandayi mondo ng'i kaka jalo konyo wa Migori County ka nikech wasayudo kowuothe areas to tebe kobiro Suna East ka mondo konywa nikech gwenge mang'eny sana pok oyudo kata stima. E Suna East ka ito agi jatelo nilongi Junet Mohamed. To tende Junet ni korka stima koni ote ichiwo kendo wanyalo luwo bangi lakini kokikaso korgi to ok gibi girita rita nyaka okata dweche ariyo kokilosonu. Now stima chop mana Nyanko primary no, but from Nyanko primary towards the gate mier makanyago onge stima. Even though the government no lando ni every household should be connected to a source of electricity. To area makanyo no onge stima nyaka medhi nyaka malo Karagana from Nyanko we call bridge makanyo no nyaka lo Karagana nyaka Paulwen there is no stima.
koro wakwayo Kenya Power mondo implement that particular project. Ngani Pito Wuor ajadak ma Migori ka. Gima nyalo wacho kuom wach mar stima ma Kenya ka inya ma Migori. Anadak Migori ka to stima en problem. Stima iyudo ka samoro lal the whole day. Miyo watich matek moso e town nikech e town ka yudo ka stima ni gima samoro ng'ato chamo the whole day. Ka stima lal kamano to yudo ka samoro shida nitie makata kaka jomoko zia masuala ya umeme hapa katika kaunti hii ya Nyamira. Tupo Nyamira mjini ambapo tunaungana na baadhi ya wafanya-biashara wanaotegemea umeme katika mji huu. Linao watueleza, je, wanashuhudia masuala ya umeme kupotea na huwa wanaathirika vipi kazini? Kwa majina naitwa Ronald Nyamoko. Mimi ni mwanabiashara hapa Nyamira town. Kazi yangu nafanya kazi ya welding. Tunatumia stima. Sasa shida ya stima tuko nayo Nyamira. Kuna mahali haijafika, kuna wengine wako nayo lakini kuna wengine hawana. Na shida ya kupotea Kenya Power wako na shida. Stima ikipotea kama sana lisafu hawaendi kuitengeneza. Na swala na sisi watu wa biashara hawatupatii noti. Stima unastukia stima imeenda, kazi yenye ulikuwa unafanya inasimama hapo, tunasumbuka, customer wana complain. Sisi naomba watu wa Kenya Power wasingatie hata wakati stima inapotea. At least wanatuambia, wanatupea noti, unajua kama leo stima hakuna, tunajipanga kibiashara. Sana ikifika jioni stima unapotea imeenda, ikifika masaa asubuhi saa 3 stima imepotea. Aswa inapotea sana. Sasa kama sisi watu wa Chwakali na tuathiri kwa sababu tunategemea Chwakali, customer amekupea kazi kama umtengenezea mlango, unapata sasa imeenda siku 2 hujamaliza, customer anakuja na complain ukimwelezea mambo ya stima akubali. Naona kama unamdanganya, but Kenya Power ndio wametukosea sana. Sasa mimi naomba Kenya Power wasingatie kazi yao. Aswa watu wa Chwakali, tunategemea Chwakali, hiyo stima ndio tunategemea. Wakati inaenda wanatuandikia noti, kama inaenda leo tunajua stima inaenda leo, at least tunajipanga. Kwa majina naitwa Samuel Marube kutoka hapa Nyamira. Mimi ni fundi wa welding. Sasa kama sisi mafundi tumeteseka vibaya sana juu tunapewa kazi hatumalizi. Hiyo kazi kutomaliza ni stima inatusumbua. Stima inafika wakati tunaelekea kumaliza mlango, stima inaenda. Tunashindwa stima kazi yake ni nini? Kenya Power waangalie stima yao, watuonee hii stima. Kenya Power watembee mahali wameweka hizi matransformer, watuonee stima. Juu stima inatusumbua wakati tunaenda kumaliza kazi. Kwa majina ni Wesley Kimori. Huku Nyamira ndo nyumbani. Nafanya kazi ya welding huku. Sasa stima inaenda kwa wiki moja, tunapewa kazi na customers, tunashindwa kumaliza. Haswa sisi wengine tuko na familia, tunashindwa kupeleka unga nyumbani. Sasa nachosema kwa Kenya Power, KPLC ishughulikie mambo na stima ili ndio tuweze kupata pia sisi kazi. Kwa majina naitwa Chris, tunafanya kazi hapa ya welding. Sasa shida na stima ni vile wakati tunafanya kazi, wakati tena kazi ni mingi ndio stima huwa potea, na tena upotea kwa njia mingi zaidi. So tulikuwa tunaomba serikali tusaidie watu wa power waete stima ianze kusumbua wakati tunafanya kazi. Na hao ni baadhi ya wakazi na wafanya biashara wa mji huu wa Nyamira wanaofanya kazi ya kuchomelea na huwa wanautegemea sana umeme, wakizidi kuirai kampuni ya Kenya Power kuangalia na kuhakikisha kwamba wanapata umeme bila tashwishi ili kuwawezesha kufanya kazi yao bila tabu. Kiripotia Rungia Ramogi kutoka kaunti hii ya Nyamira. Langu jina ni Duncan Fondi. Nyako Ramogi, magi kaka weche chalo, engineer winjo kaka weche chalo. Nikech wan gi dakika matin kabisa. Chinda ka par kende mondo wawache weche ma jopiny gi owuoye, to bende wach chenro manitiere nikech jopiny winjo bende ng'eyo chenro ma un godo kaka bad sirikal momi misa gi ting' mar chwalo tudo teko sitima kod neno ni chenro gi ochopo ne jopiny. Wang'ie moko kuom weche madito ma jopiny oloseka. Achiel kuomgi en wach mar tudo sitima. Ng'ato wacho ni jomoko osebiro to en ja Kenya Power kaluwore gi ng'ama owuoyo, to iloko kintim kama ochako wacho weche mag within 600 meters radius miwacho ni bed ni iyudo sitima nono. Ng'ato bende wacho ni token kochulo kata 100 to neno ka otin maonge. Ang'o matimore ka? Nitiere
Tukoyie moro bwo mesa koso ang'o matimore ka engineer? Enong George kamano. Yes. Tukoyie moro to onge. Wachagi wach token nikech token ing'eni koro en pesa. Yes. Seche ma wa connect ng'ato through the last mile project ma watimo sani e thoth gwengewa. Last mile project kwa connect godo to onge kata otongla achiel ma ikwayi kaka connection fee. Nikech sirikal ofund nyaka the last mile connection. En nani koro nitie connection fee mar 15,000 ma mita ka mita ma otudi through last mile project nyaka chul. Koro ka inyiewo token, for example, inyiewo token mar siling 100. Siling 50 or 50% of that token dhie chulo loan mar 15,000 chande. Koro token midhi yudo en mar 50 shillings, half of it. Koro anytime ng'ato nyiewo token, siweda ng'ato yudo ka jabathi moro manotudo stima chon, en no apply, omiye reference number mochulo. Koro mita ne cha onge loan. Koro en konyiewo token mar 100 to yudo token mathoth. To in kinyiewo mar 100 yudo mana kiminus. Nikech bathe 50% dhi chulo loan chande, that 15,000 mar connection cha. Koro mano en yo ma sirikal nokelo mondo mi okony godo ji yud connection maonge ni ng'ato bed connected nikech noonge pesa monyalo chulo dichiel. Alright. Machielo en weche mag connection. Awujo jaduong' George Bokelo ka wuoyo dala mar Mombasa kowacho kaka osekochandore komanyo connection. Ni en just 50 meters from the transformer. Connection madhi nyime sani endi matimo through last mile itime in phases. Sani in terms of phases mag last mile, one phase 6 mar last mile. Phases gi mangiso ni ok time ne transformers te. Watiyo very closely gi wajumbe magwa mondo mi gi kech gine jogo ma ong'eyo dongruok meg gwenge gi. Koro kantie pesa ma sirikal ni godo, to wajumbe chiwo proposals mag transformers madhi bedo maximize e gwenge gi. Ma watimo mag wind stages sani ang'isi mane phase 6 madhi nyime sani gwenge en phase 4 ma itime sani endi. In fact e gwenge wate mag Nyanza from Siaya, Kisumu, Nyamira, Kisii odhi nyime sani endi. Budget ang na wach ne jowa, but we monda wach awuo gi George. George iwacho ni oganda moko sudo agoni simu ni maran nyeche ang mane chake nyiewo waya nyisi ni pesa pok oromo. Mago ichula pesa mondo akel ni stima. Kidhi ka pawo kibiyudo stima. Stima bila waka mano endo en stima mar magendo iluongo ni illegal connection. Ma illegal connection kwa yudo to en wang'ade oko nikech seche moko yudo ka bugno kuny matany weni otudi stima en gima ber kendo bo gima rach. Oneko kendo kelo dongruok. Koro illegally connected power mano sitima mathoth ne yudo ka wang'ade ka wayude. Process mar tudo stima en ya ka ionge last mile program cha nikech yudo kan transformers nitie ma area mark for last mile program kaluwore gi pesa ma sirikal ochiwo. Nitie moko ma pod biro in the next phases. Koro ka ionge last mile program, the process ma yudo stima en idhi ka Kenya Power. Sani endi i-apply online. Bok idhi kata office. Idhi adhia website mar Kenya Power, wantie gi My Power app, nitie kanyo endo apply for new connection. Tifilo form mwami reference number. Kwase mi reference number, wabro mi quotation. Mondo ichul. Kise chulo. Bende ok ichul ng'ato. Ng'ama ng'isi ni chula. Mano mikora. Pesa ni bro raka ya nono. Kiki chul ng'ato. Chul pesa through reference mono mi chande. Ichul Kenya Power. Inya chule through pesa 8889
I just want to read it exactly as it is. 888-899. Mano michulo new connection. Ori nyadi office Kenya Power. Ichul Kenya Power. Ma mi receipt. Office Kenya Power. Or kichulo gi M-Pesa again to a reference number, you'll get a message. To kick ichul ngato angata. Sani wati mo campaign media houses. Wati mondo mejo ungi nangowa. Joma biro ni mondo otudi stima. Ka okiluo process mar application. Miyudo reference, miyudo quotation. Mago wakoche. Okay. Gimo je team ka ngato biro ni kodwa ngisno ni ja Kenya Power. Wantie gi process mar confirmation. Milongo ni jua for sure. Maki di *977#. Ki dial mane simbi, odi ke line moka ni jua for sure. Jua for sure ni either idhi keto ID mar ngano or staff number. Mondo mi confirm ni main staff mar Kenya Power. To bende ngat mabiro ni en obro tu ni stima ma ok apply ka Kenya Power ini wuo mi stima. Tangi ngat no nikech ibogo and lal ka ngosito ni stima abro ngado line no bange tichako yo Kenya Power gi joma richo. Oyo. Okay. Wan joma ber. Okay. Nitiere weche mabende nikech sa ngadore kabisa engineer weje to thoth. Mule ka kore donje kuonde ma kata wenge masia kocha bende kuonde mwinjo bende ng'eyo. No ngato no wacho ni yiende moko. Luar weni mag sitima kendo chando gi kabisa mi sitima lala. Ang'o minyalo wacho weche mag yiende gi kaka otudre kod weche mag sitima? Gima der kwa jodalawa en ni yien en adui mar line stima. Especially sani makoro koth chwe ka yamo uko yien mulo laini bro the off. Koro gima dakwa ni watem matek kipidho yien kiki pidh yiendi machiegni gi line stima. Nikech we have our responsibility kaka jopiny. Kipidho yiendi ming'eni yien ni to dongo dhi mabor. Giko ni bro mu line stima. Bang'e kore bro manyo dio Kenya Power bio ng'adi kamoro ok digi bi immediately. Nikech seche moko the area of coverage is wide. To dakwa jowa ni kino ka yien ni dongo kendo chiegni mu line stima. Oyo lwer yien no endo mondo kik mu line stima. Mar ariyo en ni seche ma ipidho yien nitie way leave trace mar line stima. Watem matek nikech challenge ma yien ni godo seche ma odhi muro line stima cha to nyalo conduct ka ng'ato kotha chwe to ng'ato wuok e yien to mulo yien endo mano ng'ano stima go shock. Koro watem matek mondo warit mwandu ma wan godo e gwengewa. Kiyie na George to wachaka wach moro kendo moda kwa jopiny mondo koyie. To mondo mi mwandu mar line stima en mwandu marwa e gwengewa kuma wantie. Ndio awacho Nyasaye tu Kenya Power mondo kele. Nyasaye kosekele through Kenya Power to kore en mwandu wa mar kaka gweng. Ma watem matek mondo warit mwandu wa gene kiti yo masani kendo wuotho magi vandalize transformer. Ndo ka ji otieno go transformer penyo logo mo. Jomoko kwalo wire copper wire main transformer. Jomoko bende biro to kwalo laini wire. Gikwalo wire gilolo wire go. No yiengore matin to ging'eni koro selore ibing'ade. Koro akwajo ani mondo watem matek mondo warit mwandu mag stima meg gwengewa. Kino ng'ato ko wedho wi transformer obeni en saa achiel otieno saa 2 saa 3 saa 4 or kata gotieno ka stima olal jogweng wabed gi gimoro na chich wang'eto stima molal ni en dibeni jomoko nitie modhi ong'ade ka mondo kwal waya koso kwal transformer nikech mwandu gi gin mwandu wa seche mas transformer okwal mondo miduoge nyaka othuolo malach to kinde mokawno yudo ka gweng bedo gi dok chien. Koro warit mwandu magwa. Chenro mage ma un godo. Chenro ma wantie go mabeda mondo mi aler jo kama. En ni e gwengewa mag Siaya. Siaya wan gi mpango mabende sani tenda dhi nyime. Wadwa keto substation Bondo. Gwengo mar Bondo kanyo onge substation. To mano koro ngiso lainde ma supply Bondo are very long lines. Koro waseyudo lo Bondo University sani tenda dhi nyime waloro ndano tarika paga next month I think 17 thereabouts. Waloro tenda mondo waket step station Bondo. Waketo bende switching station kamoro ne Kombewa
mondo mi okonywa iseme kar kaendi mondo mi okonywa shorten lines mag stima. The shorter the line, the easier it is to maintain. Seche man short no indo. To maduma da wach George nikech sama wangwa. Nitie migepe mag last mile madhi nyime gwenge wajo kama. King'iyo gwenge wagite in almost all our constituencies. One last mile phase 4 is going on at the moment. E gwengwa mag Siaya County. Budget mwan godo ma ok budget mwalieko ma gima dhi nyime sani. En budget mar 755 million. And each of our constituencies need allocations magi. Ma gwenge wagoeko ready kuonde mwasechake, kuonde moko in schedule kendo wadhi chako gi. E Kisumu County wan gi budget mar 552 million. Each of the constituencies magi dhi nyime. Kidhi e constituency marwa county ma Homa Bay. Homa Bay wan gi about 1 billion. Mar keyo stima under last mile phase 4. Migori wan gi 1.2 billion mar keyo stima across the entire county. And for Nyamira gi Kisii, Nyamira wan gi 361 million, Kisii wan gi 895 million. Ma is under last mile phase 4. But maduong' kendo chenro ma dagone waziri erokamano. Waziri kancho donjo e office. To setemo matek kendo ma wayudo pesa under African Development Bank ma counties magwa ma Kisumu, Siaya, Migori, Kisii, Nyamira wan gi about 1.8 billion. Ma dhi konyowa keyo stima under last mile phase 6. And ma en hatua ma waziri osetemo matek kabisa. Already we have was on board a consultant. We are now going to the process of onboarding contractor. Kendo schemes my the team was a schedule. All right. Ero kama nanya angeni weche ne ngeny to ngeny ne no be mitne ok tiek gi kata wacho tieki jongero no go kamano. Emomiyo kendo engineer obro lungi chieng' machielo nikech ok wanyal tieko weche go kama. Ka watieko gi to nyiso ni koro onge gimoro amora mejibo chako nyiso jopiny. Nyakwara mogi abedo ka kod engineer Kennedy Owino ma en manager maduong' ma ochung' ne weche mag mwandu mag Kenya Power kendo ochung' ne neno ni waya mora mora minene gweng'i kanyo, transformer mora mora mineno, gir ja Kenya Power mora mora mineno kanyo ni apise. Emomiyo owuoyo kodi ko ni ting' ni kuom oganda magin jopiny bende mar konyo rito mwandu mosekelnegi e gwenge mag oting'o mwandu mag Kenya Power. Ka kamano erokamano in miketo wang'i e twak mar mbakoro iwacha wacha e tielo mar weche mag chal mag sitima kendo yudo puonjruok. Nyinga en George Bati, loya waduto te oriti masani.